Nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni pinje Afrika ntiere kod nyalo mar tiyo gi mwandu kod teko mantie alwora kaka yor duoko piny kethruok mar kor lwasi kendo bedo ranyisi ne piny mangima. Ruto mane loso ka noyawo ayanga romo mar pinje Afrika matwak ewi bero lwasi bende noseo pinje wagunda ma wacho ni ok osechopo singo magiketo higa ka higa mar golo omenda makonyo Afrika bero wechego mag kor lwasi. One more round of applause to all the speakers. En romo mosebed kirito gi siso e pachoka. Romo mar twak ewi lokruok kor lwasi manochakore okinyi ma kawuono e kar bago romo ma KICC e boma ma Nairobi. Nairobi is a very interesting city. On one side, there is a full canopy forest. And on the other side, we have a wildlife national park. We keep the wildlife in the park because we have a fence. But sometimes, as nature would be, they break away from the fence. So while you are doing your morning walk, you might encounter a lion. Please be careful. Romo ni okelo kanyakla jotend pinje bura maya pinje Afrika, riwruoge bura kod jokanyo e sekta no marango weche lwasi ahinya to e pinje mag Afrika. We do have some protocol officers. E twak mare Maria Wayanga chenro matwak makamano. Jatend piny Kenya William Ruto jiwo pinje Afrika ne Afrika ntiere kod fungu mar bero lwasi mar piny mangima kaluwore gi mwandu mani alwora pinje Afrika to mana ka pinje Afrika oyawangi ma otiyo makare gi mwandu go. Our strategic proximity to substantial reserves of metal and minerals necessary for the global energy transition makes Africa an attractive candidate to become a global hub in green industrial supply chain, from refining metals and minerals to constructing and assembling electric motor vehicles, batteries and other components. Jatend piny owacho ni seche osechopo mar twak ewi lal kod kethruok malokruok chal kor lwasi osebedo ka kelo ahinya to ne pinje Afrika kethruok mikelo gi pinje mag jowagunda. You all remember the North versus South, developed versus developing, polluters versus victims, and the whole of that conversation. We are not here to catalogue grievances and list problems. We are here to scrutinize ideas, assess perspectives, so that we can unlock solutions. Owacho ni kethruok chal kor lwasi oseduoko chien yuto mag puothe pinje Afrika gi 30% ka koro okwayo pinje mag jowagunda mondo yie obed gi twak mar winjruok e wi weche kor lwasi. Africa has witnessed a 1/3 reduction in agricultural productivity due to climate change, a stark reminder of the urgent need for adaptation. Jatend piny owacho ni twak dhi mbele mar golo boke mar visa ne welo machope pachoka kaya pinje Afrika kaka yor neno ni pinje Afrika odak kanyakla kendo tiyo e yo makare. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kapodongyo mag motendre kod chal kor lwasi